Koka korwa kaka Imlu wan gi gine waluongo ni pillars. Yes. Adek. Ntie pillar mar ocho. To ntie pillar mar gine miyo oganda sana joma ratich gi orochore thieth. Ae mar adek wanyalo tero gine wache kot. To kapod wach ka ng'ato hinyore, gima wakuongo ga timo en tero ng'ano e gine siptal. Ae ichiedhe. To ntie joma seche moko inya yudo ni ohinyore to kohinyore ahinya. Mago ithiedho to doka e gine itijegi. Okay. To ntie joma seche moko inya yudo kaka kes mar ng'ane Jacob. Yeah. Ntie joma wachulo ni gine ni bill. Okay. Kata konego bed ni tero ng'ato e yeng'o. Yes. To waneno ni ng'ano watere e yeng'o bothiedhe. To ka en kata bede gine e ward. Mago be wachulo. Koro kodok koka thieth to wathiedho thiedha ng'ato bagine bang'ano changi. Okay. Koro ka ng'ano osechango eka koro inyalo luw wach mar kata gine kot kata miye ocho. Mano e gima watimo. To koro familia mare samoro en ng'at mohinyore ma family mare koro onge namna, nyithindo koro ok nyal dhi skul. Kanyo to udonje nade kaka Imlu? Sani pillars ma wacho adek go ema sani wang'iyo. To kawadhi gine wach ni gine higni mabiro nitie gima wadwa chako miluongo ni socio-economic empowerment. Ng'iyo kaka dikony gine familia go, kata ka ng'ato ne ohinyore, ng'iyo kaka dichakne kata gine gimoro kaka ohala matin. Nitie jo seche moko ng'ato nyalo hinyore to ok doge tich. Lakini pok wachopo kanyo. Okay. Jacob, kuom ranyisi jok ma ni around i manong'eyi kapok ni yudo hinyruok, kendo jogo ma sani ong'eyi to ging'e chal ma in go, mopogore gi family mari, joma oko kawi nade? Nitiere jomoko ma iwacho ni in go osiepe moko adek mabeyo makonyi. Be nitie osiepe moseringi at least king'e